Kawadhi nyime en ni jogo manie sekta mar limbe Mombasa koni thoth otende biro pong' kod welo kaluwore gi oganda makwar mag welo mosetimo booking e sechegi magitimo ikruok ne nyasi mag Disemba. Thoth welogo gikoni gin mago machano yuoro e piem mag tuke makelo kanyakla jood bura mawuok e pinje 8 ei Afrika midendo ni East African Parliamentary Games mabiro timore e thuolo mokwongo e pacho ka mangima. Kaluwore gi apisa maduong' mar migao mar limbe e kaunti ma Mombasa, Pauline Oginga, tukego machakore tarik 6 nyaka 18 Disemba bende dhi bero chenro mag limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa. En gima kelo wabunge ko e pinje 8 ma wan gi wa expect wabunge 1,500. Then jok ma giwuothogo 1,500 mano ji 3,000 but ginyalo kalo kanyo. En nafas mar timo ohala. Otende opong' makata nitie joma pod wamanyo negi kuond ma gidhi ninde. Otende opong' miyudo ka samoro hotel achiel jo Sudan okawo te kamano. Koro wan gi mor wacho ni otende wa opong'. Namba 2, nitie jok ma koro bo nyiepo. Wadwa ni jogi kobiro gi pesa ni to pesa ni odong'. To kik odong' no kwale. Odong' ni ng'ato nyiepo. Koro wakwayo jowa ni kiuso be kik igo bei ma ng'ato ka odhi opimo wach gi wadgi to yudo no mae. To gichako wacho ni Mombasa rach imayo na ji kotima kobiro nyiepo.